but it is not realistic in today's world. Ilero kanyo makare ahinya. Winnie, ka pod iluwo twaka entiere Kilgoris. Nitiere janeno wa moro mano Ruth Nyathi Ochieng ma bende winjo twaka ka entiere Umoja. Ka bende Ruth onyisa na penj ne okila ma ontiere godo kinyi makawuono ine makori lero nwa tie chika. Onyisa ka ina penje okil ni ponono omilo dalau to itho ka ionge nyithindo. Lobno ngamo nego bedne imiyo kaponono in ngama nyako koro kaka an Joyce omiya lo dala wakacha to ponono magoro lal koda ka onge nyathi mora mora lo makamano odong ne ngama nitiere kod ratiro mar lono kaponono ni nyathi mora mora onge. Abiro wacho okochuno mana ni obed nyaka lo momi dalau onyalo bedo lo mora mora maingo mora mora. Yes. Kubedo ni ito ionge nyithindo to chik wacho ni Succession Act miyo teko ne janyuol mokuongo the first degree omiyo janyuol madichuo mokuongo miyo first opportunity enemo succeed lobno kuponi baba onge to mama ni ema dong gi lobno kuponi mama ni kata baba ni onge to koro ing'iyo ni nyaminu mane kata wadu mane mantiere odhi in that sequence but basically koponi jonyuol ni ema pod nitie to lobno dhi ne baba mokuongo onge to dhi ne mama ilero kanyo makare to en yo mane makare ma joma mino nego beni tiyo godo e yudo nikech janno moro bende penjo ni ponono untiere Kenya to untiere e Kenya kaka nitiere dhako mokuongo ka achiel kod dhako mar ariyo to ponono kata dhako mar ariyo no bende oyiene mar mondo mi oyudo boke mar Kenya ma bende nyalo miyo en bende ponono ipogo kata lokacha en bende ndoso ne mare Winnie kapod antiere chike mag Kenya ibro yudo ni oduogo lokore over time gi Marriage Act 2014 ibro yudo ni nitiere customary marriage nitiere Muslim marriage to nitiere gi our civil marriage kidhi tibiro miyi oboke to kisekawo oboke koponi in go boke to koro inyalo yieni mondi donji inyalo bedo gi haki mar yudo oboke mar yudo mwandu mar jaduong to koponi sama kot maybe kata circumstances kana to make a decision on whether dhako mar ariyo onego bed ni yudo mwandu mar jaduong saming'iyo pok mar mwandu koponi gimoro timore ting'iyo ga ni to ng'ani no contribute e yo mane kan nitie dhako mokuongo gichandore gi jaduong gimanyo lo gimanyo mwandu kaito koro dhako mar ariyo ibiro to koro idwaro mwandu gi nyaka iyud ki chik wacho ni ing'iyo contribution most of the time contribution mar montin nikech ibiro yudo samoro nyato en housewife okoti lakini wang'iyo gimoro iluongo ni indirect contribution en ni ibedo dala irito dala ichiew iluoko lewni iluoko ot iluoko nyithindo idhi aora itedo mano indirect contribution koro sama dhako mar ariyo biro mwandu mana in go gi dichuo ni kaka dhako mokuongo mano mari gi dichuo mar ariyo ni en be kumo chake contribute mwandu no emoyiene kawo to mari ni okonego bed no donje koro kamane kaka chik wacho lero kanyo makare pod Moscow ng'anyalo mana dhi mbele nitiere ng'ato mano wacho chien kanyo ka comment on messages mano orgo nitiere ng'ato mano winjo ka penjo ni no wacho ni gini bro miyo slay queens ringo gi mwandu ji mang'eny ni ka kodhi ka to wecho kinyo mielo nitie gimoro mana lero kanyo before ni kiri mari so you lose the right to that property koro ko nyumi ka kawuono nyumi ka judu jaodi onge omilo kanyo iwecho idhi the moment ni wuok koro idhi mondo dhi onyumi kondele kata nyawita to koro manyiso ni mwandu no iweyo koro in mana gi ratiro mwandu ma Winnie to kapo nono nunyio lobno kanyakla tiwecho bende ratiro rumo kose kanyo titimo nang'o
Nitiere ni kan nunyieo lowo nitie registration nitie ownership diriyo inyalo yudo nitie ownership mimi courtesy of being a wife to nyingi onge title deed mano you lose it to ka nitiere joint ownership in common kata joint ownership to mano you have a say samoro nondiki nyingu e title ji ariyo kopo ni nyingu ne title ji ariyo you have a right to claim that share mamari no mar dichuo no tibro weyo lakini kopo ni onge joint ownership kata ownership in common a title deed enena courtesy of you are the wife mano to koro you lose ratiro mar bedo logno koro kisudo e dala machielo to logno koro ok inyal bedogo unless you were registered on paper. Ilero kanyo makara